Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar Abila kaka makinde duto wasebet kwa puonjre luo kite gi timbegi wang'iyo go dak kwerewa machon kod dak ogandawa masani mondo wayud go kama yo lalnwa mana kaka Ramogi Ajwang' be nogo ngero ni ng'ama ong'eyo kuma oaye nyaka ng'e kuma dhiye. Sani wayudo ka piny luo rochruok ng'enyie kendo oganda luo ywak ni piny machon ne ber molo piny masani, to matimre nikech ogandawa mathoth ok ong'e ni ne waa kany to wadhi kany. Kawuono thuon wach mwagogo kom piny ka nyakwa Ramogi Ajwang' mwadwa wuoye gin chike luo kod wach ma Kristo. Chike luo kod wach ma Kristo giko dira mokalo cha ne wamedo tuome kendo kawuono wadwa ni mondo wamed dhi nyime kaka ne wasingrenu. Kech wan joma wacho weche Ramogi Ajwang', Ramogi nogo ngero ni singo en gowi, koro kane wasingre ni wabiro medo dhi nyime nyaka wadhi nyime. Kaka pile nyakwa Ramogi Ajwang' an ka kod jogo ma ka juogi olwar kuomgi kawuono neno ka wan kod juogi ma Kristo to kata ma piny. Wabiro pimo gi ane to wayudo ni kanye ma wapogre to kanye ma wariwre to wayudo kaka yo wanyalo luwo. Kech sani yo wayudo ka opogre, moro nitie ma Kristo moro ma piny. Wadwa ng'iyo mago duto. Tung' kocha nyakwa Ramogi Ajwang' an kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga ei piny mar Alego. Kwa Tau Kogot mosane nyakwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' amoso kamoro amora ma utieno saureu. An nyakwa Tau Kogot wuodakinyi nyarudhiambo koloko kola. Kod Roslyn Opany mago megena mago nyika ruoth. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula. To kod Ochola Kakeya kochung' Ochola bungu wang'. Erokamano Kego Chola Kakeya bungu wang'. Kwa Tau Kogot kapok apenji ng'eni penjo mokanyo to aduog ir japolo. Nyakwa Ramogi Ajwang' diere ka antie kod wendo to bende ken wendo ahinya. Giko dira mokalo cha ne wan kode. Chik Ramogi Ajwang' podi koyie ni mondo awachi nyingi, koro nyisa nyakwa Ramogi Ajwang' nyingi. Erokamano nyikwa Ramogi, an nyinga iluongo ni Bishop James Otieno Makogola. Aja Alego piny miluongo ni Nyadhi. Nyadhi notinde en gweng' momew iluongo ni Nyadhorob. Kanye ma ae an okeu joka Nyamuot. An wuod Jessica Goko. Nyar Richard Nyamwalo kanyo ema mama no oae kabiro nyuolo Alego Nyadhi. Amor kendo ka thuolo ma kawuono mondo kendo wachak wawuo e weche mokinya makambo kelo gero kamano uranya. Erokamano oke ka Nyamuot. Chon nawinjo ga mtokni moko ni ka Nyamuot buses. Mago ne mag nera. Mago mag nera. Mage gin ng'ene ne en gari mane nirito kod sa. Ma en kano sam so wei inise dong en osegandi. Mano jok mano neno chon mbele. Mago ngewe gi yes. Memiyo niwinjo ga kiwacho ni adhi amondo kawuono go ngewe, gacho ngewe. Ai mano ki leo to mano sewei. Oluoch Kotengo. Oluoch Kotengo. Erokamano. Erokamano ng'en tu kane ikono hala mag mtokni ng'eny baba biro checkpoint number 7 wane wailo. Piny Rangala Kanyero. Ne en baba gi mama. Gumama. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' koro warwak wetwak. Mwadwa ng'iye chike luo to kod weche mege Kristo. Oke ka Nyamuot. Erokamano. Kapok wachako twak ng'eni nyikwa Ramogi koro bet rangi. Gineno gik moko kani lweti ka okiler ni gin mage to gi tiendgi en ang'o. Erokamano kinyo makambo kuom penjo mamitno. Kama antie ni aparo ni ka ji nyikwa Ramogi ong'iyo maber to gibiro neno ka nyakwa Tau Kogot okorwako marwako ni kata na in kot. To an mineno ni ma en kandho mar tich mar Nyasaye. Mae mana kaka ineno ka nitiere baj ma ng'ato ka ng'ato betgo. Seche moko mana kaka iwinjo joromogi kowuok dhi ka nyombo tideyo tai. Mano chieng'no irineni kod uniform. Ma bende kata e thuolo machon nineno ka kiromo kod jaduong' moro korwako tai to jogo dhi chamo gweno kamoro. Emomiyo ineno kana bende karwako kandho to mano nyiso ni an koro an e tich Nyasaye mar dolo. Msalabani mae bende nyiso teko mar Nyasaye mantiere kuom warruok.
Mae kama nene chandruoge ni duto te kod gombo te gachiedh nadi mag mier manomako nyaka nyikwa Ramogi Ajwang'. Mae gima notiekogi. Richo duto nokelo keti tie msalaba. Mae momi neno kowuotho kod msalaba en kwachiko kod jachien. Jachieno bende koro luor ringa. Mae momi kiwinjo ka gimoro biro timore to wacho ni atero gik moko duto tie msalaba. Chandruok duto rumo. Orengo mineno ni aparo ni thuolo mokalo ne kanyocha ne wani chenro mokalo ne wadwa wuoyo ma nikech simbol mar ranyisi mar orengo en kod ranyisi ne mang'eny. Mae momi neno ka kata kanine ng'ato wuok dhi gweyo kanitie jaduong' moro motho to ng'ato ne gweyo kowacho weche ne manohero go ng'ano kaka nohero ng'ano to kwadhe. Seche moko bende inyalo neno kata na josiasa kata kinyiso kuom josiasa madongo gi samo neno ka pap iyo losre maber to koro mae mogwedho go pap. Mae mwan bende ka koro wani tich Nyasaye ana bende ka ole pi hawo agwedho go oganda to kora kiro kuom oganda nwang'o waro. Erokamano Wodalego Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni ka nitie gimoro machandi tineno kuome kama penjo mang'eny sama onyalo chando nyakwa Ramogi Ajwang' ni kane oganda Ramogi Ajwang' owuok wuodhwa lach makwanyalo wacho ka bwadonjo nyaka got Ramogi. Koro got Ramogi ka wadaki kinde matin to wang' yorwa mane waluwoni mar luwo kitgi gi timbegi wayudo ka msungu chung' e dier yo. To msungu koro wacho ni nyikwa Ramogi ni yo moluwoni en koweyeuru yorni tero ji richo. Ma chike mege Ramogi gi gin gitero ji richo. Mae ma koro tero ji polo. Koro wayudo ka piny luo msungu koa to we kopogowa diere. Moko iluongo ni jopolo, jomoko iluongo ni jopiny. Adwa ni lere nyikwa Ramogi ni nitie en adier nitie ga jopiny to moko be gin jopolo. Gimomiyo penji penjono en orengo ni nyakwa Ramogi Ajwang' nenega. Orengo ni iwacho kata ni josiasa time ni to mago mag piny. Bende wacho ni time ni manyiso ni wan gima achiel kose jopolo ne jopolo jopiny. Erokamano Okinja Makambo. Wach miwachono en wach man kod teko nikech ing'eni orengo ni kamineno kaka koro marani ok en orengo gipogore. Kiwuok idhi ka nyombo kata idhi gododo moro ka moro kata kidhi siasa moro tinwang'o ka jogo ting'o orengo. Macha en orengo ma ng'ato dhi duka to nyiewo orengo no to en kako nyiewe ne to wuok awuoka kode to chaka tich kode. To mineno makoro jatich Nyasaye no go kaka koro an Bishop mae en gima okawo moteri altar mar Nyasaye mogwedhe. En ok en gima idhigo e duka to koro ikawe tinyiewe. Mae en gima kose lose to koro irwake kod lamo maber motimo misa mag lamo maber. Koro malaike mag Nyasaye no kode matiende ni e ing'eyo mar tich mar Nyasaye mar dolo cha mwan kodo cha an aparo ni kaketo kata kuomi kama ang' ka watieko chenro wani to ang' nagwedhie kode bende iduok na wach to koro wang'ne ni idhi nadi bang' kwadhi kod orengo en kod teko. Emomiyo ineno ka seche moko wakawe to wakwadhe kod oganda en obro bedo kod gweth mobro miyi. Opogore kod moro ma ng'ato dhi nyiewo to kwadho go ji cha. Mama ng'ato dhi nyiewo nyakwa tawo dwa duoke nikech mano to koro korgi. To kapok nyakwar tawo duoke wiya nyalo winjo kiwacho ka norengo no nigi teko. Adwa ni kwadhe nyikwa Ramogi makoro neno wakan nikech samo nitie od nyakwa Ramogi moma ji odhawe koko koro ng'eny. Ikeli kwe ka dhi ir nyakwa. Erokamano nyikwa Ramogi samo neno ka ting'o orengo ni kama ka kwadhe nitie ka kodhi kitere koro achwich kama manen kod teko kabisa. Kendo golo teko mag juogi jochiende maricho yambe moko machando oganda kod gik mamoko maricho mok wanyal kwano mang'eny go. Gigi gibiro giketho gik moko ma seche mamoko osebiro e teko mar anyuola. Memomiyo seche moko kata ka ng'at man kod chandruok mosemaki bed kod tuoche mag dala, bed kod chira, bed kod gik mamoko momaki nyithindi ok dhi tedo, kong'i madhi ot, gigi ng'eny mok anyal kwano Okinja Makambo. Ma en teko mantiere orengo ni maka biro ma twadho ni gigi mwa kwano gik moko machandigo gigo osedhi kendo wang'e ni gigo rumo te. Erokamano nyakwa Ramogi ageno ni Bishop osekwadhe kanyo inene oseriembo gik mani odi kanyo makoro gik maricho kapand bedi. Nyakwa tawo kogot awinjo kabisa orengo ni nyikwa Ramogi ben kode to awinjo kowacho ni opogre gi moro ma idhi adhiya tikawo titigo cha. Mar Ramogi Ajwang' ni be nitie kaka ilose ma wach ni gwedhi altar. Wadnya Abila penjo maber kabisa. Aseneno kuma yamo nochiko.
To nyikwa Ramogi Ajwang', gimiluongo norengo, en gima Ramogi Ajwang' ema nokwongo bet kode. Kapod jo polo obiro kode. Nikech jo polo to biro e pinywa ka bang' 1835. Koro aka jo polo chako donjo e pinywa ka. Kuom mano e seche mane pod gionge no, ng'at mane gorengo ne en Ramogi Ajwang'. To rengo mar Ramogi Ajwang' no Nyasaye nomiye rieko, nikech Ramogi Ajwang' nong'e Nyasaye kata kapok jarachar obiro. Ne Nyasaye omiye rieko, mano onyise norengo no ikweyo kod piny. Koro sama ne Ramogi ni kode, mondo omiyigo kaka jaduong' modhial, nitimo gimiluongo norweko, irwaki, mana kaka irwakoga bishop cha. Sama irwaki no sechego irwake teko kuom orengo. Nikech jomobiro rwaki gin jodongo ma Nyasaye ogwedho, mosebedo kong'eyo kaka irito gikeni mag piny. Gikeni matiende rito teko mar dhano e piny ka mondo dhano obed ng'ama jaratiro. Koro joma obiro rwaki ma koro lamo Ruoth Nyasaye, kendo nitie gik mimiyi kaka stool moro miwacho ni mar bedo mar ng'ama jaduong'. Kom jaduong' miluongo kom nyaluo. Mago koro imiyi gik mag culture mag juogi, mabiro miyo ibedo ng'at ma koro nigi juogi, ng'at moluor ma juoke ma en gono tayo oganda maber. Koro gik mimiyigo achiel kuomgi gin orengo. Koro orengono sama ne imiyigo kirwaki cha, jodongo rwako juogi mag piny i orengono, mondo obed gimo ma koro kikwadhe to jopiny neno, bedo gi luoro moro ni jatelo man gi juogi morito wa icha koro nigo orengone ma okweyowa kodo, koro okwadhoni. Kwadhoni nuwuonya gine, in koro asegonyi idhi adhiya, ibiro bet gi kwe. Tidhi neno ka kwe betie nikech orengono oketie juogi. Erokamano nyakwata Ukogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno winjo kama kaka nyakwata ukelo wach orengo, iwinjo kaka bishop bende kelo wach orengo. Koro kwang'i wapime ratil ma jopolo gi jopiny to wayudo ka bende wadwa chala. Awinjo ka bishop wacho ni kodok i bat korachwich to en gi teko, oriembo juogi. Nyakwata kako okil ma juogi, riembo juogi ni nyalo nyise nyikwa Ramogi ang'anjo ka bishop wacho ni riembe, to ito kendo aneno ga chal ng'ama chiere. Wod nyaka bilo kaka apime gi kaka bishop opime onge pogruok. Bishop opime ni kodwoke korachwich, korachwich ing'eyo ni ema betie koma eki. Korachwich no kodwoke, tiwinjo Dr. Jatend piny mangima. Emomiyo neno ka owacho ni korachwich ni koni ma teko nitie, koracham teko onge. Koro kaka opime ni gino riembo juogi, owacho ga niya, kaka asewacho ni ng'at ma koro en jaduong' ma en osedhiale momiye gik rito piny, machiel kuomgi en orengo. Orengo no nigi teko, ma kokwadhe to koyo moro marach man nyalo betie, koro juogi marach no ringo dhi. Kokwadhe to kwe kende ema beti. Matiende ni kwadho orengo en ga keto kwe. Orengo nigi teko ma kokwadhe to kwe betie, kama ne kata ng'ato nyalo bedo gi chuny moro marach, koro ineno ka chunye dok piny kendo koro kwe bet kanyo. Maparo ni wan kode kanyakla, kaka ne awacho ni Ramogi Ajwang' nene joge modhial man kod orengo. Gin jok marito piny. Jarit piny en ng'at makweyo piny, ok en ng'ama kelo mana lweny. Sasia ok dwa. Erokamano nyakwata Ukogot kod bishop James wuod Alego Nyadhi. Okamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nowacho orengo no wawinjre, kendo kama ubanjo ka nyakwata owacho niwach Kristo biro yudo ka Ramogi nen kode. Bishop bonyisou gima tiende en. Koro wayudo ni weche Ramogi gi weche mege Kristo ok giwere ahinya. Giko dira mokalo cha samon tie nyakwa Ramogi mane koyawo Lolwe Tv no ne Abila.
ne wayudo ni chik luo yie wach matero. Bishop be isire. Yes. Ma wayiere kamano mondo wadhi penjo machielo ni chik din oyie ni dhako ka chuoro tho inyalo teri. Erokamano wuod Nyakabelo, ing'e ni wabiro kala mano piyo nikech odira mokalo ne watemo puonjre kod nyakwar Ramogi mane obet piny mane winjowa maber. Aparo ni kwa wuoyo chieng' cha ne wawinjore ni chike mag joluo an kaka jatelo mar kanisa ang'amo war taluwo chik mar din bende. Muma mar Nyasaye onyisowa gik monego waluw sama wachiwo chik mar dolo. Bende nyocha ne nawacho e thuolo mokalo cha ni ka nitiere jodolo mamoko mawinja kata sani mobet piny mawinja to gidhi e muma mar Nyasaye kendo gisom ndikono. Ma emomiyo amor ni seche moko kitajo wechegi kata kimulogi to gin weche moko were. Nyakwar Ramogi kod weche mani tiend got Ramogi kacha mag jopiny marito pinywa mar luo to kod mar kanisa ok giwere mabor. Gipogre mana matin kabisa. Chik mar ter od Nyakabelo e ndiko mar Nyasaye na wacho chieng' cha ni kidhi e rapar mar chik 25 matindo 5 ibro nwang'o chik no kondik maber makata koka wacho gik matimore, lakini e yo machiek atemo wacho ni ondiki e rapar mar chik 25 matindo 5 ni ka dhako chuore otho to wete odak kanyakla to ng'at moro maoko okano awoko kabiro kawo dhako ni e lubambauka e kechuka. Dhako ni nyaka nwang' mana owadgi dichuo mothocha ema nyaka okawo molok chuore. To ka Nyasaye omiyo gi nyathi mawuoyi to nyathino nyinge ichako ng'at mothocha mondo kar kijana mothocha kata wuod dalano mothocha kik lal nono. Ondike ndiko mar Nyasaye. Koro gina weche mawinjore. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo ni wawuoye tadwa ni mondo Bishop otege nikech waneno ka ng'ato tho tiyudo ka jadolo chung'a idiere altar mar Nyasaye kanyo to wacho ni koro giluonge ga ni dada. Dada in koro wadwa ni dong gi Yesu. In mar Yesu. In koro in mar Yesu. Ma weche mege piny ma ng'ato bro luore ka ni dwa kawi ma onge ikitwa injo ka Bishop olero kanyo. Yes. Koro kanyo Nyakwar Ramogi ni wasewuoye. Nyakwar tau kugot. Adwa ni lere Nyakwar Ramogi Ajwang' nitie gimiluongo ni kong'o. Ramogi yien mondo madhe. Wuod Nyakabelo, penjo mipenjo no Nyikwa Ramogi Ajwang' owinje maler kabisa. Kong'o Ramogi Ajwang' ne en gago kong'o. To kong'o nitie chike mane Ramogi Ajwang' oketo mondo madhgo kong'o. Nikech Ramogi onge gik mag chikene. Kamoro amora manowega thuolo ni ng'ato time silala. Yani koro time mokalo kiew. Kong'o ne ni madho kar Ramogi Ajwang' ka ne nitie nyasi. Tiende ni imadho kong'o ni ka nitie wach moro machendo i oganda idwa nolos. Koro joma loso ga weche mag oganda gin jodongo. Jodongo ema go kom piny to koro nitiere mbiru mar kong'o ma koro olos negi e kong'o kanyo gimadho ka gipimo wach. Kanyo ok merie. Ng'ato ma kijana ne okubi mobendo bet gi jodongo madho kong'o. Joma mon ok ne bi mondo madh kong'o gi jodongo. Ni nyaluong dayo to mana mong'e ni wiye lerga mondo bendo penje ka nitie wach moro i wi wach mane iwachoni. To kobiro to bet mana piny korie tiende i bath yuore. Ok obed i bath chuore. Koro yuore ne ma an nomiye kong'o ni kata osekew ni ero yuora ywaye matin. To ywayo to ae iduoko mana koni. To ae ipenje wach. Kosewacho wach madowach wacho ni koro nyaku makama in koro kati wewa mondo wan wadhi mbele gi buthwa. To chung' koro ae kanyo. Jok ma rowere ma pod joma tindo ne ok madh kong'o. Ok ne dwa kabisa no madh kong'o. Kong Ramogi Ajwang' en mar nyasi. Mopogre kod kami ing'ade rieko. Ma wachono. Ne inyalo mana madh kong'o ka nitiere gimoro mobedo notho. To moro mobetie. To koro kong'o no olose mana ni nitie gimoro leswa moro mitimo. Nijuo gimoro makanyo. Aya kendi inyalo madhe mana ka nitie oro biro. Tinyalo keto kong'o no ne en juogi mobendi kete mbele or. Nyaka bile nyamatin. Kanyo ok merie.
Emomiyo or be wuotho nyaka ng'at mabro gaye kopo nodwa muonyo kong'o ahinya. To igaye no aka ok mer gaye. Ibro mer bitim marach od mar. Koro mano e kaka ne opang kaka imadho kong Ramogi Ajwang'. Ramogi Ajwang' ne ok oyie kong'o mimadho ma ji merie to ji go koko. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno niwinjo ka Ramogi ne imadhe kong'o ma wayudo ni kara ta joma tindo ne ek madhe. Nyakwa Tau ler ahinya kaka Ramogi ne madhe. Koro en tich ni ng'iyo ni kara kong'o ni kit luo ne imadhe yo manade. Bishop James wuod Alego Nyadhi. Kingi kong'o ni jo Kristo bendo yie no madhe. Nyakwar Okinja Makambo, erokamano kuom penjo no. En penjo ma kisungu nyalo wacho ne technical. An kaka jadolo mar Nyasaye anyalo kweri e okang' mager ne kong'o ok onego madh. Akweri kamano nikech kalore kod higni makoro an go, ok an kod higni matin. Aseneno kuonde ma kong'o oseketho, aseneno mier ma kong'o oseketho. Ko adwa ni wuo ni in. Yes. In bishop ma jo Kristo. Yes. Kristo yie kong'o. Kristo no ko yie kong'o Okinja Makambo. Nikech mana kaka Nyakwa Tau Kogot osepime. Adwa kelo ranyisi moro e wach mar kong'o no. Kong'o ei chik mar Ramogi Ajwang' en ni loso ga mana kode gima nyalo wacho ni kaka loswa. Kethruok moro kethre kamoro, muma moro ogo kata kuong'ruok dhowa malego. Dhano kuong're, dhako kuong're gi chuore. Oluong oganda mag anyuola no tiketo gi piny. Idwa los wach moro marach makethore. Nitiere owete modaki kanyakla to jogi laro puodho kata gilaro lowo. Jogi nyogore motong're mayuoyi bendo keth. Koro idwa los wach puodho ni mondo mi chandruok mar dhawo ni obed maonge. Nene iwuoyo kod dhako moro tiwacho nene los kong'o, nyang'ani losnwa kong'o moro maber. Wadwa loso go wach. Adier kanene oganda obiro ma oluong jomadongo mobet piny mowuoyo wach mar kong'o no, to gimadho kong'o no, ok ne madhe mar mer. Timadhe to ji wuoyo to adier bang'e godhiambo tibro nwang'o ka owadwa kata owete chung' mosre to wach no oserumo. To e wach mar Kristo ok oyie madho kong'o. Ang'eni nitiere kata nyikwa Ramogi ma bende seche moko donje muma. To giwacho ni Yesu ne nodhi e nam Galili. Buno loso divai, noloso kong'o, loko pi bolokre divai. Yawuoyi nomadho ahinya. Yawuoyi nomadho budhano nomer kabisa. Ka Yesu ema ne noloso kong'o. In to koro in ng'ama kwero. Kanisa mar Nyasaye ok nyal lando kong'o. Bende kata nandiko mar Nyasaye wacho. Kamikelono to takituge nikech kanyo nolose ji omadhe. To joko chako dok ta ir min Yesu. Ni wuonwa kendo kode. Olosnwa moko. Ang'o momiyo utamre to Yesu wuon to nolose. Iwinjo Okinja Makambo. Nitiere misunderstanding kata koso mok owinjre e wach mar loso kong'o mane Yesu loso divai. Sama ni loso kong'o mar divai no sani koro kisungu luonge no wine. Nene en kong'o manolos maonge tho. Ndiko mar Nyasaye ondike muma kawacho ni madho kong'o asasa nyalo mi ibed kod time maricho, to bende kichiwo gokinyi tibedo ng'ama wang'e kwar tichiwo kiol kabisa ka dendi okethore. Ndiko wacho ni madhi asasa. Matiende no oyie to kasasa. Okinjo ko yie. Madho kong'o nyalo miyo. Ang'o mono ndiko wacho ni madho kong'o rach. To wacho madhi asasa. Ineno. Adwa na wuoyo wach mar kapok achope mano, adwa nikech wiya dhi wil kod wach mar divai cha. Divai mane Yesu loso ne en divai maonge tho. Tadier kineno kaka ne gimadho, oganda cha neno oganda makwar, neno oganda maduong', ma kong'o manolosno ne en kong'o kadine obed kong'o moketie tho. Okinja dino mero jogo ma dhano nindo kanyo. Lakini gichako gidok kendo ir min Yesu magikwen yie losnwa kong'o moro machielo wanwang'o komit. Wuonwa kode. Yes. Matiende niya, kalure kod paro mara nyisa ni kong'o cha ne en kong'o mok nyal mero ng'ata sasa. Emomiyo ne niluonge ni divai. Uda Alego Nyadhi. Wuod nyaka Abila. Aneno ka wan kanyakla kod bishop.
ni en mana ni samoro bishop ing'e ni koro en ja Kristo. Ok odwa ni mondo oyaw wachni wachni. To bishop ang'e nong'eyo ni kong'o ne imade muma owacho ni mondo omade. To muma owache kaka Ramogi Ajwang' nowache. Nikech asewacho ni Ramogi Ajwang' ne mana ja Kristo bende. Koro kaka Ramogi nong'e ni madho kong'o asasa bro ketho kar Ramogi Ajwang'. Koro Ramogi oketo chike mondo ogeng' asasa. Ni jodongo ema nyalo bet piny to madho kong'o to mana ka giloso wach. Kaka nyombo, kaka wach machando ji kor gweng' mag lweny, kaka nyasi mag thoye mobetie, nene madho kong'ono. To nitie joma gayo bet mar meto. Nyakwata Kugot, aneno ka sama dilo juogo sechopo. Wadwa ni mondo wadile juoge gi ngolo moro. To bishop kapok wadilo juoge, chak inwon gi wach ni muma wacho ni madho kong'o asasa. Mondo nyikwa Ramogi winj. Wawe ka giwuoye ka sama idilo juoge. Okija dwa tweya ka moro ka muma wacho ni kik igol kendo kik imed. Ara wache kako wacho. Ndiko mar Nyasaye wacho ni madho kong'o asasa. Ng'en ka je midoni winj. Kanyo ma benda yaw awacho ni Ramogi Ajwang' kod jo Kristo ni kare. Nikech Ramogi ok oyawe ni mondo madhi asasa. Koro Kristo bende ok oyawe no madhi asasa to Kristo nonyuoko. Mano kore mana winjo Okinja. Mano kore mana winjo Nyakwata. Mano kore mana winjo mar Okinja. Ara in iwuon. Dholuo mar asasa ni lere nyakwa Ramogi ni tiende nang'o? Timo gimoro asasa en gimoro matimo yangre modhi mabor kabisa. Mokalo kiew. Mokethruok bibedie. Kwa Ramogi Ajwang' kenge ma wadwa rwako kaka wuono mondo wernwa wer moro matin. Ine juok Ramogi Ajwang' kati piny Amerika. Wasungu makoro neno waluoni kaka mielo kenge. Ero kamano.
Machiegni kendo nyikwa Ramogi chenro mar Abila kaka makinde duto wasebet kwa puonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyogo kaka kwerewa chon odak kod oganda masani mondo wayud kuma yo lalnwa waduog walu yo mane kwerewa chon luwo mondo piny Ramogi kik kethre kaka waneni kindeni wami nyithindwa mabiro yo maber ma ginyalo luwo. Gino nungolo nodilo juogi maber kendo neno ka kenge go thum e piny wasungu nyaka odiero miel madum na malo ka juok Ramogi Ajwang' olwar kanyo. Wadhi nyime kod wach mar kong'o. Nyakwata Okugot wawe nyikwa Ramogi wach mar mera sasa. Kapok wadhi machielo, inyalo nyiso nyikwa Ramogi ang'o e wach mar kong'o? Nyikwa Ramogi Ajwang' wach mar kong'o uneno ka wawuoyo, Bishop wuoyo to an bende awuoyo. Ramogi Ajwang' ne ok dwa kong'o mimadho sasa. Wapimonu kanyo kaka ne imadhe. Bishop bende oyie ne nitie kong'o moro manene Jesus Christ noloso manomadhi. To kong'o no bende nitie kaka noket ni ok madhe makal kama owinjre omadhego. Owacho ni ndiko wacho ni kong'o mimadho sasa matiende ni kong'o inyalo madho to ni madhe mana ka nitie chike moket mar madhe. Koro chikegi ema nyaka bedie mondo mi ji owe madhe e yo makoro oketho kod dala ng'ato kata oketho family mar ng'ato. Mano e kaka anyalo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang'. Bishop Udalego nyise nyikwa Ramogi ndikono nyikwa Ramogi bodhi osome nikech kwadwa gik ma ja Kristo samo nyalo kawe marach. Erokamano, aparo ni Okinja wachni awache ke owache kotegno kabisa to nitie kaka nyakwata Okugot osepikete nikech wach mar kong'o aswa kaka ndiko mar Nyasaye nyingeni kimedo somo ndiko mar Nyasaye muma mondik maler muma manyien to nyiso gik moko ma kong'o osetimo to ng'eny gik moko ma kong'o osetimo gin gik moko moko beyo. Emomiyo kamoro mineno mwache ni madho kong'o sasa nyalo kelo gik moko marach. Ng'eny gik moko manie muma mar Nyasaye maler mondik ng'eny ne osemna ketho gik moko. Onge kamoro mondikie ni ng'ato no madho kong'o asasa kabisa momer kabisa to bang'e notimo gik mabeyo. Koro wan kaka kanisa nyaka wakwer ni wach mar kong'o no ken gima ber. Ok onego bed kong'o ma iwacho ni ng'ato madho kong'o na sasa nikech bang'e matunda mobiro golo ok gin matunda mabeyo. Erokamano Bishop James Udalego nyadhi. Ang'en nyikwa Ramogi Ajwang' osewinjo kanyo to nitie gima mwaneno ka un oganda ma jo Kristo kong'o awinjo kiwacho madhi asasa ok dwa bende kober. To ka ja Kristo tho nyikwa Ramogi Ajwang' kunyoga gotieno to jo kong'o gima kunyoga ja Kristo ka gimadhi asasa ka gikunyoga jo Kristo. Ang'o momiyo matuyiega ja Kristo kuny gi jokong'o? Ng'enyne kuonde mwadhiye ka ja Kristo tho Kinja ng'eni ok ochakre go madho kong'o no. Ochakre ga kod jadolo man kanyo mabro tele ik nyaka dhi gwedh bur kama idwa kunyno moket singo mar ranyisi mar msalaba minena wuoyecha. Bang'e ng'enyne ok adwa wacho kiwan nikech wan kod kaka watimega. Lakini kuonde mang'eny kata mana kanisa ibro nwang' koter ng'ato dala to kong'o ikunyo kod jopiny. Adwa nyisi ni kanyocha ne wawuoyo e thuolo mokalo Kinja ne watemo wuoyo kwagudo Ramogi Ajwang' kod nyikwaye to kod wach mar Nyasaye kod wach mar dolo to ne wanwang'o ka gigi giringo kamoro achiel. Okinja adwa nyisi niya temie chieng' moro iwuogie ka tidhi dala to kisedhi dala nutero ng'atu moro kata moro wadu moro to for example kadwa no tho amiyi ranyisi tiket bur mondo kuny bur to jogo onge gimoro ma gimadho ibro donji burno tikunyo kendi. Ing'e gima ibro donji burno tikunyo kendi nikech kong'o komi joka. Culture ni kata tim ma jogi nyose kelo kaeni en tim mok nyal rumo kendo giseng'iye. Koro wan kaka jo Kristo wan bende seche moko kawuok kata kae kadhi e piny Kadem kata piny Kano kata piny Alekwa kucha to kachopo kacha to culture manwang'o kacha kaka ja Kristo ema miyo jok emwatiyogo nikech ka wacho ni joka no gimadho kong'o cha to bro chuno wan nyaka wagol kandho mondo wakuny burcha. Koro culture inano kata tim ma kamano osesiko e pinywa mamwalo ka. Golo kandho kikunyo bur tek. Ano to koro ing'e gimomiyo awacho kamano? Ing'e gimomiyo awacho kamano? Ka koro wawuok Nairobi
to nitiere chandruok nikech waneno ka jogi dwaro ni nyaka gimadh kong'o nyaka gikuny bund cha. Ing'eni en tabu maduong' kabisa nikech gimomiyo en tabu maduong', joma nie dala ka ok gibi yie ne jogweng', jo welo mobiro mondo donje burcha to gin bende gintie. Matiende en ka giyienwa ni wadonje wagol kandho mondo wadonje burcha to kong gi cha onge. Erokamano Bishop udalego nyadhi. Nyakwata okugot anno ka juogi ikre mang'eny. Bishop onyong'i gi wach. Bishop onyong'a gi wach wuod Abila. To wadwan mondo nyikwa Ramogi winj wach mar buru miwacho mikunyo. Wuod Abila gimiluongo ni culture ji ok wit. Onge kaka ng'at ma koro wawach ni Bishop odhi kadem to koro kucha odhi lemo mar yik. Gidhi yiko kata an achiel kuom joggi magilamoga. Jadolo ok en jadalano. Ok onyal dhi ma en ema osiem kama idwa yikie ng'ato. Nikech mano ok dalagi. En ng'ama or i dalano. Koro nyaka anyuola ma e weg dala manonyono dalano kigoyo ligala kanyo. Jogo e weg dala jodongo manorwaknu magi weg dala. Jogo ema siemo kama iyike ng'atgi. Kama gisesiemono kanyo ema jadolo koro akolamo. En ok onyal biro bolam kapok osiem kod jodongo ma weg dala. Koro lamo mondo koro kuny kanyo eka oketo msalabano mondo koro jokunyo chak. Jokunyo bende kinyal bedo jodologo. Nikech ka eri nitie weche mag loswa mag dalani. Kaka anyuolani yikoga joggi. Gin ema ging'eyo gik mitime. Waket ranyisi, nitie jomidewe piny kama ohingowa mane waseneno kitimo ni gigo. Jaduong' Mandela, Nyasaye oket chunye kama okwe. Ne ng'ama lich ahinya e piny muneno ka erini. Sama ne koro tho, to gino ni neno koduogo anyuola okawo boketo e lwetgi. Ne ma koro gima gitimo kigin. Sama nidhi yike kata jok manosiepene moa e pinje madongo dongo, ne nodong' mana chien. Gima ne timo kar bur kacha onge ng'ama ong'eyo. Kuom mano jodolo ok nyal dhi makuny bur i dala ng'ato. Inyalo kunyo bur kama in ga idhi bede or. Mano bro keloni rochruok kati jadolo. Erokamano Nyakwata okugot. Kwara Ramogi Jwang' ageno njo kama Nyakwata okelo kod kama Bishop kelo. Bishop awinjo ka Nyakwata omulo weche mege kido kod tim. To ogandawa nitie gima wawinjo piny luo ka ni Yesu oromo. Kar kunyo kato Yesu korome. Kose Yesu ni nitie kuonde moko makara korome mondo nyikwa Ramogi ong'e. Nikech nitie ogandawa moko ma gimoro amora modok kit luo iketho aketha ni Yesu oromo. Okinja makamba adwa nyisi wach moro kanyocha nene wan e thuolo mokalo. Natemo muloni kuonde ma miyo kata mier kethore kata osemiyo kuonde mang'eny osekethore. Aparo ni nyalo paro ni ne wawuoyo ahinya e wach mar ter kendo wacho ni dhako nyaka ter. Mbune wacho kako nego bed ni time kalore kod ndiko mar Nyasaye. Mano bende pod ok nyal miya luor mar wacho ni nitiere chike ma bende katibed mana e kanisa mar Nyasaye to ok inyal weyogi. Kiweyogi to dalano rochore. Ahinya ranyisi mokwongo en wach mar buruno. Mana kaka iwinjo kaka Nyakwata Mokewa wacho. Ibro ng'iyo e chike machon, ibro nwang'o ni buruno ne en kod chandruok mang'eny. Ojende koro e wach moro mar kong'o miwinjo mawacho mar madha sasa cha. Ojende gi osemadho kong'o sasa ma gineno kata kunyo buruno koro onge tabo. Gin gibro donjo bur to gikunyo. Burno king'iyo tieng' mokalo nene kata ojende oluoro kata mana kunyo. Ikunyo na bur ka ng'ane kik idonji dalana kawuono. Nikech ang'o? Nikech ne ji ong'eyo ni kikunyo bur tibro wuok kanyo kod gombo kata chandruok kata chola moro iting'o kiwuogo e dalano itero chola mar tho i dalau. Emomiyo kani idhi bi kunyo bur e dala ng'ato to kiwuok kidhi dala to jonyuoli kik ng'e. Ka ging'eyo to nitie liswa ma bende nyaka timni, nyaka luoki. Emomiyo burcha wan kaka jo Kristo ok wanyalo wacho ni Yesu oromo e buruno nikech an kawuok kae badhi kade ma wacho gacha wadonjo kod chike mag kanisa e dala mar ng'ato to wakia chike mag dalano kaka iringe. To wacho ni wan koro Yesu oromo
wach mar burno wadwa mae kaka koro mondo oluwe to wabro we chandruok e dalano nikech juogi moro miwinjo miwuoye cha manyakwar ta usiko gende cha juogi bro chiew i burno kendo ibro winjo no bang'e ka jodolo nyoseiko nyithindo koro seche moko sechako to nikech chandruok moro notimre kacha ma jo anyuola manotho chon ing'en jomotho chon nenoga jomotho chon kande giduogo gi chier kanyero kata mana ng'at maneno kuny bureno oduogo chier kuom nyithindo timo gimoro ni nyithinde dala ka mar ariyo e wach mar burno okinja nitiere kuonde moko kinyalo wacho na ni kia nitiere kuonde moko mosega kuny kata buru to kidhi ok chak kunyo buru sa 3 otieno bo kuny burno to tek kabisa manyaka kiny giromo gi kidi maduong' kabisa makoro kendo chako lok ni koro kendo kunyo buru mana kama chielo ang'o momiyo mano timore juogi ma okewa awuoye cha juogi moko tamre kanyo nitie gimoro matimre kanyo seche moko juogi neno nonego madho kong'o kanyero koro ka buru mondo odhi aina gik ainago gin gik mang'eny miyo wan kaka jo-Kristo nitiere kuonde mamoko ma nyaka wa direct community nyaka wa direct nyikwa Ramogi Ajwang' kaka onego gitim magin chike makata kiweyo ok inyalo wacho na ni gimoro timre gomo moro timre na nyiso ure nyisi moro chiemo Jumapil e thuolo mokalo nitiere chike moko kaka mag goyo muma gi ka ng'ato goyo muma kod nyawadgi kata dhako kod dichuo ok inyalo wacho ni dhi kod muma to koro kata gorengo na ina to koro ni ng'ato noba nyawadgi gafuongo koro wan wasekwadho kod orengo nag koro chwich kaka nyakwata ogota wacho kacha nen kod teko koro kwe mondo bedie oyo ng'ato nyaka muonyuna kod tuoro nyaka nitie loswa manyasi manyaka tim kamano jopiny wong'eyo mano erokamano Bishop James Udalego Nyadhi nyikwa Ramogi Ajwang' ka Bishop wuoyo en jatich Nyasaye koro ing'e ni chiko ithi weche mawuok e dhoge gin weche mawuok kuom Nyasaye omiyo kowuoyo to ichiko ithi malong'o kendo iwinjo nyakwata Okogot wang'iye gimiluongo ni doho ni en ang'o e kit Ramogi Ajwang'? wuod nyaka Abila gimiluongo ni doho en kama nitiere joma mon kod joma chuo matiende ni ng'at moro achiel kuom jok machuogi okendo dhako mokwongo kendo chako medo moro koro lure kod kaka odwaro nyalo medo gimokalo kata bich to gik momiyo otimre to kipenja na doho nyisgi gimomiyo gimomiyo inwan ka samoro doho koro betie kit dhano dwaro ni mondo obed ng'ato ji mang'eny ji nyaka nyuolre to inwang'o ka nitie gik moko matimre seche mane kendo dhako midwan mondo koro ibe kari ji onyuolre dhako yudo ka samoro nyuolo tame koro kuom hawo marach juogi mamoko nitie motamo dhako nyuol nikech mondo mi ng'ato kunyuol tiende nitie na juogi marach nikech onge ng'at ma inyuole ne na lor onyalo bedo nitie gimo mabro mone nyuol koro kabro miyo chwore bro parre ne an to ang'ama dichuo to mbese na yomba koro gin kod jogi aneno ringo nyithindo ringo ioro an to karo ling'a onyalo bedo gi chuny mar medo moro omed dhako moro mondo temre go kanyalo nyuol nikech seche moko be nyalo kaka tana en owuon dichuo no bendo rach sama en ma ok onyal nyuol to dhako nyalo nyuol lakini kawaida gidwaro ga ni itemo thieth mag Ramogi Ajwang' machon mane inyalo dhi meny piny ni kuom jariyo gi ng'ama rach tinwang'o ni gima kamae marach kendo ni ng'ato nyalo medo dhako nikech chiege ni achachi en dhako ma jaringo oringo samoro onge odhi to duogo koa karia mano dhako manyalo kelo gombo i dala kendo nyalo negi koro inwa ka ng'ato weyo chiege ni nasenyuome dhok to nyuole nyithindo moko ben kariyo to dala neno koko dhi gero samoro chode bende donje we mondo amak bad nyako moro machielo koro padre kuom moroni mondo onye gero kare koro macha bende nitie to en koro iluongo no Mwanda Gweng' koro ring kod jok mamoko mago bende nene timre nitie gik mang'eny mamiyo ng'ato donjo e weche mag doho en kama okendie mon mathoth en dala achiel ma mon ohusira go dalego ging'eny erokamano nyakwata Okogot nyikwa Ramogi Ajwang' awadonji doho iwinjo ka nyakwata Okogot kele
Bishop James udalego nyadhi. Jo Kristo yie do. Okinja kawuono ikele matek. To adwa wuoya. Ndiko mar Nyasaye, kisomo ndiko mar Nyasaye, Paulo kodhi wuoyo kod oganda mag jo Korintho, to nwang'o ka jogo odonje timbe maricho. Kendo puonjogi, kosepuonjogi, owacho ni an puonj mamiyo kawuonogi, magi ema adwano uluw. Ka Paulo wuok kanyo kadhi e pinje ma Kolosai kendo, to budho, to koduogo, owacho ni adhi aliewe jo Korintho gi, to koduogo to nwang'o ka jogo donje timbe mag chode. Kendo nowuoyo kodgi kowacho negi ni un to koro ufuo, ng'ano mosewuondou. E ndiko kanyero kimedo some, to ndiko wacho ni jadolo, especially jadolo, onego kaber mondo mi oti tich mar Nyasaye mana yo mokwe, onego bed mana kod dhako adi? Dhako achiel. Ang'o momiyo mano timore? Obedo kod dhako achiel nikech ka obedo kod mon ariyo, to tichne mar dolo biro bedo kayiem nono kata nono. Nikech dhako machielo cha kod chandruogene, to koduogo en kod wach mar Nyasaye mokelo, odhi yalo Yesu kamoro, to kodonjo gi Yesu neno, to chandruok moromo go e dhoot, Yesu nodong' kod gweth mobiro go dong' te. Koro ni dwaro ni jakristo ne bedo mana kod dhako achiel. To adwa wacho wach moro ma okewa nyakwata ok go to wuoye. King'iyo i piny mar Luo Ramogi Mwalo piny, to jomachon neno hero ni ng'ato kik bed kod dhako achiel. Ne gitimo kamano mondo mi gund ng'ato nya. Ibiro nwang'o ka seche moko kane ni nyuol to Nyasaye omi nyithindo, to miyi mana nyithindo manyiri. Okinja makambo. To komi nyithindo manyiri, wawach ni kata ka mwantie ni wawach ni en dalana, to nyithindo manyiri momigo, wang'eyo ni chieng' moro ng'ato nokaw moro dhi loka cha, ng'ato nokaw moro, nyithindo gidwa dhi te. Maka gisedhi dak kuonde ma gidhi tede, to koro idong' in kod jaodi. Sama idong' kod in kod jaodi, aparo ni ubro chiemo ni onge, to ana bende naonge, dalano kanyo lal nono. Mano ne miyo nyaka Ramogi Ajwang' kawo dhako moro machielo mondo chako nwang'e bende konyalo nwang'o nyathi ma wuoyi. Mana achiel kuom gin gik moko mang'eny mane miyo dhano bedo kod doho. Nyikwa Ramogi winjo ka kiwuoyo. Kamano. To apenji ni jo Kristo oyie mondo ng'ato obed jadoho? Jakristo koyie mondo bed jakristo koyie mondo ng'ato bed jadoho, nikech kaluwore kod ndiko mar Nyasaye malando cha, ok nyal miyo kaka an kan gi mon mokalo ariyo ati tich mar dolo. Chik mar Nyasaye otamore. Nitie oganda moko mak gina jo Kristo, kanyakla ma jo Kristo. To ento ok en tich, ok en bishop kata ng'ama lando wach Nyasaye. Ento kumowinji cha, onyalo medo dhako machielo koso bo bedo daga achiel. Chik mar Okinja makambo, chik mar dolo mar Muma wacho ni jakristo yoyote ok onego bed ng'at ma jadoho. Nikech kisomo ndiko mar Nyasaye kendi medo dongo ye, tibiro nwang'o ni nitiere gik mamoko seche mamoko manyalo kelo chandruok e weche mag ng'ato kobedo kod mon mang'eny. En bende en kod chandruok. Bishop make kama iwacho ni. Awinjo kiwacho nitie kama mandiko wacho ni ng'ato kik bed gi mon mang'eny. Mang'eny ni karatiende nang'o? Mang'eny okije chako duoko wae wach ma wa asasa asasa to ka gwayo ka nitie ndiko ma wacho ni kik ubed gi mon mang'eny. Mang'eny ni karatiende nang'o? No ochala kod mar asasa cha ni kik ibed gi mon masasa. Mon masasa no en mon mang'eny. Ariya dek to krach. Okije winja maler. En mana mokalo achiel no. Koro mago gin mon mang'eny nikech dhako kit kendo achiel, to Muma mar Nyasaye recommend wacho no mano en sawa. Lakini ka kori kendo dhako mokalo achiel, ariyo, adek, mano kori ni doho. Isedonji doho. Bishop, ing'eno Muma en katiba mar Nyasaye. Ok owach kanyo ni bedu kend dhako achiel. Owach ni kik ubed gi mon mang'eny. Awacho ni okine picha no ni kik ubed gi mon mang'eny. Jakristo, indiko mar Paulo e Jo-Korintho kacha wacho ni jakristo onego bed kokendo mana dhako achiel. Nikech kokendo mon mang'eny, to tichne mar dolo cha bro lal. Sama walando wachono kaka jadolo, to anyiso nyaka Jo-Kristo mamoko. Ok anyal wuok kae tadhi lando, adhi chung' kod microphone talando gi crusade ni Jo-Kristo mondo koro bed kod mon mang'eny. Ndiko mar Nyasaye otamore. Erokamano udalego nyadhi. Sama neno ka ng'ado wa to penjo ma penji kapok adhir nyakwatao. Nitie osiepe Nyasaye mane ni Muma. Musa neno osiep Nyasaye mane neno nyaka Nyasaye iwi yath bone mach. Ne nigi mon ariyo. Solomon
Nosiep Nyasaye bi Nyasaye openje, nang'o ma didwar na miyi, to kwana Nyasaye rieko. Bang' rieko no bet gi mon 100. To kodo mpango wa kandu 300. Mama kodhi kondele, to kawo ma kondele budong bumoko ginene. Aya, David nonego Goliath, ne en gi mon 9. Jacob bende nosiep Nyasaye te ne en gi mon 2. Ang'o momiyo osiepe Nyasaye gi to ne jodoho to un to unyiso jokristo ni kik bed jodoho? Okinja penjo no ber kabisa. Sami neno ma anwang'o warok, to anwang'o puonj mowuok e ndiko mar Nyasaye. Sama anwang'o puonj mowuok e ndiko mar Nyasaye, Nyasaye oketa kaka wang'e nikech oketo na nyirombe kacha mondo anyisgi yo monego giluw. To kanwang'o kondike e ndiko mar Nyasaye ni jakristo onego sik mana ka en kod dhako achiel ma ok jadoho. Mane doctrine mar Nyasaye kata muma mar Nyasaye ma nyaka lan oganda madwa winjo mondo anyisgi yo monego giluw. Bishop, penji penjo moko kapok adhir nyakwata. Kamano. Wuor ne en gi mon adi? Baba ne en gi mon 3. In wuod dhako mar adi? Matin. To ang'o momiyo Nyasaye owali wuod dhako matin iyal wechene to we maduong' kane kodwa doho? Iwinjo? Bedo ni baba na ne en jadoho, ok omino ni nyaka support wach mar doho. Ot maduong' onge nyithindo? Ot maduong' onge nyithindo. Adwa support wach moro ma nyakwata wacho cha. Nyakwata wacho wach moro kama ber. Kendo okele maber kabisa ma nyakwara Ramogi owinjo wachno. Gimomiyo ng'ato ne nyalo donji doho. Nitiere gik mamoko Okinya Makambo manyalo chuno ni nyaka idonji doho. Mana kaka seche moko nitie ot moro ma ng'ato lurie, tikawo nyathi dhako machielo ikendo. Gombo nitie mang'eny e mier ma seche moko nyalo miyo ng'ato donj e mier. To ne bedo na an jadolo kuom dhako matin ma himo cha. Nyasaye ong'eyo sababu nikech nong'e ni seche moko jadolo ok nyal wuok e ot maduong' cha. Nong'e ni Nyasaye e dala mar ka Paulo gula nyadhi kanyo Nyasaye ma dhako kaki kelo no nyiso ni dhako matin mamunu be Nyasaye manomiyo babau. Nyasaye manokele. Kuro do krach. Nyakwata inyalo chwalo ka. Aneno ka ipenjo Bishop penjo mabeyo ma ok adwa mede gik moko nikech aneno kipenje biweya mana duk. Koro aneno kasa ema dhi ng'adowa, to wach man minyalo nyiso nyikwa Ramogi i wach mar doho nikech waneno ka Nyasaye kelo nyiri mang'eny moloyo chuo. To muma ma Bishop somo wacho ni jokristo ng'eyo dichuo kolo ringre owuon mak mana chuore, to dhako be kolo ringre owuon mak mana chiege. Dichuo kolo ringre owuon mak mana chiege, to dhako be kolo ringre owuon mak mana chuore. Nyasaye oketo nyiri mang'eny moloyo joma chuo. Kendo wuod Ramogi mon tie maniluongo na Kuku Denja nokendo mon mang'eny, to kwa winje nyakwa Ramogi Ajwang' modhi dhaw noremo dhako. Nong'acho kawo mang'eny ahinya. Inyalo nyise nyikwa Ramogi ang'o i wachni nikech waneno ka koro nyiwa gi kuma dhiye onge nikech wach ma Kristo ng'ato bed gi dhako achiel to konchiel Nyasaye miyowa nyiri mang'eny moloyo chuo. Wuod nyaka Abila ing'e ni gigi duto wang'iyo gi kalure kaka wan dhano waseketogi. Nitie weche mag Ruoth Nyasaye mane nokelo ne ondiki muma. To nitiere ma bende ok ondiki. Koro kirango kata weche ma muma ondiko e muma machon ka. Iketo osiepe kanyo mane mag Nyasaye mane Nyasaye omiyo haw kod gweth mathoth. To jogo duto nobedo mana kod mon mang'eny. Aeto muma mokoro biro machien to wacho ni en jadolo bed mana gi dhako achiel. To joka ne jodolo jok mane osiepe Nyasaye. Koro ichaki iwacho ni Bishop ni kik imed to kendo kik igol. Mane kaka ondiki muma. Koro wuod nyaka Abila kanyiso nyikwa Ramogi Ajwang'. Muma ma en buk mwasomo sani ni. Muma Nyasaye ok ondike e polo to lware e piny mondo wasome. Bugno dhano ema ondike to ndiko much Nyasaye ka. To dhano niga gi timbene mobende mamage mwaluongo dholuo ni jendeke. Gimi wacho no kik med to kik gol. Dhano no medo.
Erokamano nyakwata. Momiyo korinwa ka gikwerne ok nyal kendo mon mang'eny gi bishop. To jogi Nyasaye manohero ahinya to nokendo mon mang'eny. Erokamano. Kendo mon Nyasaye nowacho buk mokwongo ni dhiuru mondo unyuolre. Ni dhi nyuolruok gi jomagi. Ok nyaka kendo mon. Erokamano nyakwata Ukogot. Bishop James Otieno uda lego nyadhi. Erokamano. Nitie nyakwara Mugajwang' manyako kacha. Giwacho ni gin nyiri to ging'eny to gionge chuo nikech joma chuo tin. Gitim nang'o? Adwa ni advice gi kaka ng'at ruoth ma bishop chuo tin to nyiri ng'eny. Gin gitim nang'o? Nyako mawinja. Nyako mawinja. Ok abi winjira kod Okinya Makambo nikech abro wacho no Okinya Makambo no med nuoyo ne nyako mobet kanyo mawinja ni rang dichuo ma ibro luongo ni chuori mondo uchak kode dak mondo odag kode. Mane muma mar Nyasaye wachona mondo awachni. Nyakwata wach maditiego. An atieko ka mokwongo awacho ni nyira Mugajwang' ma pod koyudo chuo to chuo nitiere giwek rango no odwaro mare kende. Nyakwara Mugajwang' kik ubed nyako ma jaber to yudo dichuo tame neno rito ga mare kende to chopo kama koro chako dhi wuoth kondelen koro manyo kaka dokonyre. To nyikwara Mugajwang' nitie ma nyalo rite maber. Odhi obed kata dhako mar 4 mondo rite obed kod kare. Atieko kawacho nyikwara Mugajwang' ni kata ka wawuoyo kama nyaka wapakie kata osiepewa mamoko machalo kaka injinia Obonyo Kadoyo mano wuod Karachuonyo Kobala modak Oriwo Kanyipir. Mano wuoyi mathuon ahinya mohero weche mag Abila mag Ramogajwang' nikech en odongo mni Abila momiyo bedo injinia ng'at malich ahinya e piny Luo waka. To kod yuora Alice Ogot nyaka Luo Gombe mano iluongo Nyaluo Nyagombe Nyakorera nyako molo nyapap ndege nyargi injinia Vincent Warima Sika. Erokamano nyakwata Ukogot. Jaduong' Bishop uda lego nyadhi itwag nyikwara Mogi maber kendo chiemo wanyalo dwaro ni mondo ichak ibi. Nyikwara Mogi nitie gi thagruok mang'eny machando ji udi. Koro adwa ni wachni gi wach mogik kaeto imigi nyaka nambani. Samoro nitie nyakwara Mogi ma be nitie wach madhi chande mondo ochop iri. Erokamano nyakwara Mogi, wago erokamano Okinya Makambo kod nyakwata Ukogot kuom thuolo ma kawuono. An mana kaka asewacho iluongo na Bishop James Otieno ma Kogola jalego nyadhi walemo African Revelation Church Jogoo Road Kaloleni Estate mane headquarter mar Rofweny e dala ma Nairobi, headquarter wa Naburo Mission headquarters. An anyalo wacho ni amor kod twak ma kawuono kendo Okinja aparo ni thuolo kochako yudre kendo waduogo wawuo kod nyikwara Mogi mondo wanyisgi kaka chenro mag chike mag kanisa kod mag nyakwara Mugajwang' giwinjore. Aparo ni abende kaka nyakwata Ukogot wacho mama na wiya ok nyal wilgo kata Nyasaye nosekawe kamano Jessica go nyaka nyamuot. En Nyasaye mondo ket chunye kama okwe to baba na Paulo Gola bende nyadhi skul kanyo. En bende wiya ok nyal wilgo nikech ne gikela e pinyni. To owado ma Fredrick Oganga nyadhi skul kanyo kod nyaminwa bende Alice Olwocha here ayandha kanyo hono kanyo gin joma hero. Japuonj na mane opuonja e nursery ma iluongo ni Joyce Ndaga to kod japuonja Lois Ndaga nyadhi primary school kanyo kod jo boda boda ma nyadhi wiya kik wilgo. To Bishop bende aparo ni Bishop Ben Odawa Odo Mondi ma Jakato eno bende wiya ok nyal wil kode. Bishop James Otieno ka jatich Nyasaye kaka an Jaro Safina mar Safina Ro Church Nyasaye mondo gwedhi. Ang'en wana chakwa namba na mar sim kinyalo manya nyakwara Mogi nikech wan kod lamo mar Nyasaye to watimo counseling bende dala ma Jogoo Road Kanyero en 07222 8499233 0722849233. Erokamano inya nyakwara Mogi nyaka kendo wachak warom. Erokamano Bishop. Nyikwara Mugajwang' ageno nwa twak maber. Abende wach Bishop ni omora kabisa ma wach ma Bishop kwatieko gima dwa ni kendi ipuonja gimomiyo in wuod dhako mar adek to in ok idwa doho. Nyikwara Mogi ma ta chenro ni iluongo no Okinya Makambo jaote juogi nyaka chop kendo waromi chenro machielo. Erokamano kuom kawo thuolo kwa puonjre weche Ramogajwang'. Adwang
adwa